Odhi nyime nyaka romo gi tim mar jotugo mag piny Kenya ma hikgi nitiere bwo higni 20 matugo ne tuke mag rugby. Jotugo abiriyo koni gi koni keto ikruok ne tielo mar finals mag tuke mag World Cup mokelo kanyakla timbe mawuok e pinje Afrika. Bang' rodho tim mar Uganda points 44 kuom 20 e lap manyayo e tielo mar quarter finals, tim Kenya mong'ere kaka Chipu biro rakore gi tim mar Namibia tich adek. Jalup kocha mar Kenya Kevin Wambua olero ni nitiere thuolo mar bero tugo ka Kenya timo ikruok ka geno margi en kawo okombe. E tugo machielo mar nus finals nyaka Ramogi Ajwang' tim mar Zimbabwe biro rakore gi tim mar Tunisia. Nus final mar laro thuolo mar abich Cote d'Ivoire biro rakore kod tim mar Madagascar ka Zambia biro tugo kod Uganda.